Oimore nyako Ramogi kamora mora maintiere ine wangsa ne chenro mar Oimore ka jatend migao mar arita mano Kithure Kindiki kawuono entiere nyim Senate kama bende koro nolero moko kuom gigo mane otimore e puodho ma Shakahola ka bende koro nitiere weche mathoth mofwenyore motenore koda jogo mano wito ngimagi kama oting'o nyaka nyithindo matindo mane irocho ratichgi kapok ode kaachiel koda jogo manideyo e kinde manofweny ni koro giweyo weche mag tweyo. Bende kawuono e kar dak ma Kawangware jopuonjre moko 35 noringo de od thieth toka obila ne owito iro malungo wang' e aluora mar kar dak no iro ma Kawangware. Bende mana kana lero e chenro mar ang'ich welo dwe mar 5 en dwe no mar tuoche mikelo kod dang'ni mag paro ka bende dwe michiwo ler kaachiel koda weche ma odhano nego bede akicha mar bedo koda tuoche go. E kinde ni e kare seche mag weche manyien wabiro bedo koda wendo laktar Elizabeth Haemba ma bende en laktar kata en jahocho. Wabiro twak ahinya kotenore koda tuoche kata tuoche go mikelo kod dang'ni mag paro ahinya e kind rowere kaluwore ni migao mar thieth wacho ni thoth rowere ema bende gi e kinde ni to thoro yudo tuoche mag dang'ni mag paro. Kao kamano magi moko weche ma wamiyo pek e chenro mar ang'ich welo. They are also an organ of state. They are also accountable to the people of Kenya. The judiciary should answer to the people of Kenya where they were when these things were happening. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki koro chayo do mapacho ka kuom nyayo nek ma Shakahola ka olero ni thoth ji nonegi tok Paul Mackenzie wethuolo. Ji abich owito ngimagi e lweny mane okwako boma ma Hispania e kind jopiny to kod obila kochakore nyoro godhiambo. There are many people who are encouraged, who are facilitated by KRA staff not to pay tax. Jatend piny William Ruto oseyo jotij duol masolo sure pacho ka KRA kowacho ni gin jomibadhi. Machiegni nyako Ramogi par ni nyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok ma en 336 kao kamano bende yudowa kanyo e mbui mar Facebook Ramogi TV achiel kachiel, wantiere bende YouTube achiel kachiel, bende nyalo yudowa e mbui mar Twitter kachiel koda Instagram. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kawachako eni joma ne owito ngimagi e bungu ma Shakahola, thothgi nochako tho tarik 26 dwe mar adek higani tok do ne weyo thuolo e okang' machielo jadolo Paul Mackenzie. Kamano bende oyang' ne nyithindo e bungu no ne ichocho ratichgi. Jailieta miwa mathoth. So with those few remarks, jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni nyithindo e bungu ma Shakahola ne injao e yore mag bembo kendo jomadongo ne ketho ratichgi. Among the many leads that we are following is the sexual abuse of mainly children in some of those shanties that had been constructed in Shakahola. We have some leads. Those shanties may have been used probably for sex orgies. Kamano bende, jolwedo mag Mackenzie ne rito joma ne tueyo mondo kik chiem ka gin owuon to gitedo kendo gichiemo mbelegi ka jogo mane budho ka oko wito ngimagi to ne ginego. He had employed vicious armed men armed with crude weapons who would supervise the starvation to death and would hang around the families, because most of the fastings were in families living in a temporary structure, and the scouts would supervise the starvation, and in the event somebody would change their mind, they would be killed. Kindiki e thuolo mokwongo owuok oko e lela mar yango ni wach golo fuoni mag ji ne dhi nyime e kanisa no kod e bungu ma Shakahola. We are not ruling out that, and yes, maybe 1-2 bodies could have missing organs, but
is a theory we are also investigating. Oseyudo mapachoka kuom thoego ni mar dinuoya mane omak jadolo Mackenzie kendo ochwale mbelegi ne giweye thuolo ka e wecho mare mogik higani emane thoe e bungu ma Shakahola ochakore e dwe mar adek. The judiciary should answer to the people of Kenya where they were when these things were happening. It is not once, it is not twice, more than 3 times. Mr. Mackenzie has been charged with offenses related to radicalization, incitement, distorted preaching. And every time he's out on a cash bill, 10,000 shillings. Omedo bende seyo bad migao machoko maling mano NIS kuom koso fwenyo gimane timore e bungu ma Shakahola. As organs of national security. Because the sophistication of the Kenyan security organs should have helped us to detect and prevent the scale of commission of this kind of offenses. Ebero ma Shakahola kawuono oyangni no timne ringre 30, jomadongo 22, nyithindo 7 kod ringre maoro ma okoyangi. 12 of them were male and 17 were female, and one we could not be able to ascertain the gender because of the decomposition also. Most of these people were severely decomposed because we found that 26 of them were severely decomposed, while 4 of them were moderately decomposed. Oyangni kuom ringregi 23 kuomgi notho kalure koda kech. 5 pok ginyalo yango gima nonegogi ka 2 ne nigi hinyruok e obwongogi. 3 of them had what is so as being dying because of starvation, while 5 of them were unable to ascertain why they died. However, 2 of them we could see features of head injury, so they died because of head injury. Lwedo mager sani siemo doho ma pachoka kod bad migao mar NIS ne nindo e tijgi kendo miyo kwan mamalo mag jo Kenya tho e bungu ma Shakahola e sama piny owacho medo singo medo kaso nonro e wi thoego kendo rido chenro mag migao mar doho kod mar obila e geng'o weche machalo kod mago motimore Shakahola. Jailieta, Ramogi TV. Jodak e gwenge mag Kuria West dwaro mondo tim nonro ka otenore kod nek mag ji 5 mane ochiel kod magina kod obila e kinde rakruok e kind obila kod jopiny e boma ma Isebania odiochieng' manyoro. Jojuma miyo mathoth. E kinde ma jumbe ariyo, weche mag rochruok, mag arita kwe, koro osebedo wach ma omi pek e gwenge mag Isebania e sub-county ma Kuria West. Mae obiro kaluwore kod monj ma itimo kod jomaundu ma osekelo tho mar mokum joala kaachiel kod lal mag mwandugi. Odiochieng' manyoro, moko kuom ojende ma oriko ne nitiere e kweth jogo mane odhi golo ringre ma johala mane onegi kod jomaundu chieng' ngeso juma mokalo e kar kano ringre ne obedo kod rakruok kod obila. En rakruok no mane oweyo ka ji 4 ne owito ngimagi ka ji 3 mamoko koro pod dhi nyime kod yudo thieth. Sikuwa kwa maandamano mimi. Kuna mtu alikuwa amepigwa, nikajaribu kumsaidia, nikamshika mkono nikumvuta. Ile kumvuta hivi kumbe walikuwa wameshaniona. Sasa hawakujua kozi hao wale maaskari hawakuwa wanajua mwenye ako kwa maandamano mwenye alikuwa kwa maandamano. Sikujua nimepigwa risasi. Mimi kitu nilistukia tu ni damu, nilisikia hapa nyuma. Kwenda kuangalia ni damu zimetoka nyingi kabisa. Sasa walipiga risasi ikapita hapa ikatokea huko nyuma. Nilikuwa kwa boda. Ndio sasa nikamwambia mtu wa boda nishushie hapa. Mimi sasa ili nipite njia ya nyuma. Ndio sasa nikapigiwa hapo. Mimi sasa nilivyosikia hiyo kitu kimenipiga hapa, nikashika kuangalia damu, ndio nikakimbia kuja huku juu. Nikaanguka hapo chini, ndo watu wakanibeba wakanileta hapo. Gunshot nyogi yudo injuries, moro nyodo injury duonde kanyo, but it was so deep. Nyowa manage bwagolo the bullet, manyo bedo penetrated inside. Then another one, manyo yudo injury ye kanyo bende nyowa contain the bleeding, of which sani kora neno ka gin improvement maber sana. Jatend obila e kaunti ma Migori ma Kwanjala wachno jende mane omande kod gige lweny
ne omonjo tesend obila ma Isebania, gino mane ochuno obila mondo koro ne oti kod teko mathoth mar rito mwandugo mag piny owacho e send obilano kaachiel kod ngimagi. Mwili iliende katolewa mwendo wa saa 11 wakati convoy ya mwili imekuja kupita police station. Kulikuwa lori mbili na pickup nyuma. Kumbe hii pickup iko na mawe na lori zimebeba vijana ambayo walishuka mara moja na kuanza kuattack police station. So askari walianza kutupa tear gas, kupiga blanks, katupa tear gas kaisha. Wanjala wacho ni oganda gi yande dwaro mondo lok moko kuom obila magi wacho ni okonje kedo kod rochruok mag arita kwe, gino mabende gisetimo. Walikuwa wanasema ya kwamba ile askari walikuwa wamesema watolewe, hawajatolewa. Na nikawaambia askari wale walikuwa watolewe, wametolewa, wako na mabarua, wanafanya handing over waende. Na ilikuwa nikawatuma endeni mpaka station, mtapata hata new OCS anaendelea kutake over. Kata kamano oganda gwego mag Isebania ka otele kod jalup gavana e kaunti ma Migori Joseph Mairi ne oseobila kuom tiyo kod teko mathoth. Hizi vitu maneno yote ilianzishwa na polisi, na hii ni kwenda kinyume na haki za watu na kulinda maisha ya watu. Na pia nichukue hii nafasi kuwahimiza wananchi wa Hispania, hasa viongozi ambao wanakaa hii mji, tutumize amani. Vita haziwezi kutusaidia. Maotelo ni nek mar ji ang'wen-gi mane otimore e kinde rakruok e kinde obila kaachiel kod jodak e gwego ma Isebania odiochieng' manyoro. Chieng' Jumapil ma juma mokalo, ogandagi ne obago ng'any boma ma Isebania ka gikwedo rach mar arita kwe. Jodak gwego mag Isebania wacho ni johala osebed ka imonjo, ka bende moko kuomgi osewito ngimagi, ka kata mwandugi bende koro osekwal. Juma, Ramogi TV, Migori. Waduogo e boma ma Nairobi kama nyithi sikul 35 noringo de ute thieth mopogore e boma ma Nairobi tok obila diro iro malungo wang' mar keyo johala e kar dak ma Kawangware. Skul primar mar Ndurarwa nochuno mondo lor chon ka nyithindo modong' nonyis ni odog pacho. Ng'at achiel bende ochiw lipot ni noyudi kod hinyruok mar magina. Johala ne ng'anyo ka gikwedo wach mar duknigi momuki okinyi ma kawuono ka giwacho ne ok omigi milome machon ni nonego muk utego. Odiochieng' mar Tich Abich nochakore mana kaka pile ne jopuonjre skul primar mar Nduragwa mantiere Kawangware. Kata kamano sombgi nong'ad machuok kaluwore kod rakruok e kind obila kod johala e chiro ma Kawangware. Jopuonjre 35 nochuno mondo ringo de ute thieth mopogore opogore tok tins ariyo mag iro malungo wang' luare skulno kuom hawi marach. En gima nothungo jopuonjre ka moko ne gamo mana yueyo. Jopuonjre mane ngima koro chiedho kamanyo kama konyruok nyalo wuoki. Hatukuelewa ni nini ilikuwa inaendelea nje. Tulipata tu kigafla. Na it was not intentional kulingana na vile ilikuwa, kwa sababu wazazi na walimu hawana hatia, lakini hii ni jambo limetoka nje. Wale wamesukumana kule nje, so tear gas ikaruka tu ikirushwa, kwa sababu I think hata wale ambaye ni walikuwa natupa tear gas hawajui kama kuna shule, kwa sababu shule imesingirwa na mambo mengi. So na wale tu tear gas ilipoingia watoto wakapanic, wengine wakiona wale wengine wanaanguka na hawa wanaanguka. Jonyuol seyo bila kuombayo na nyithindo iro malungo wang'. Na imekuwa jambo la kushtua, na tunaomba mheshimiwa wetu John Kiarie pia yeye atuzungumzie na atusimamie kwa niaba yetu kama wana Dagoretti South. Kujua serikali ndio inafaa kutulinda, lakini sasa ndio wanaleta maalifu. Sasa tuseme Kiarie angalie sana, naongea na watu wake wasikizane, ndio Kenya isikuwe na matatizo kama hii tena. Komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei to kata kamano kwedo ne obila ne ok nyal diro iro malungo wang' ne jopuonjre koseyo jong'anyo ni ema ne nyalo bedo ni noduoko irogo e skunde. Rakruok manonego bede kind obila kod johala koro lokre masira marach na nyithindo matindogi maonge kata ketho. Motelo ne rakruok ni, johala nobago ng'anyo ka giyuak ni dukni maggi nomuki okinyi ma kawuono maonge milome manochiwnegi kapok omuk duknigo.
Kawadhi nyime ni jakom komiti mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza mano Otiende Amolo otamore kwayo mar romo kod nyawadgi mar Kenya Kwanza George Murugara. Otiende wacho ni onyalo mana romo kod Murugara poni twak e kind kweth ariyogo dhi nyime. Kaluwore gi oboke mane ochwal e ute fwambo, Otiende olero ni Azimio ok bi duogo e twak poni Kenya Kwanza ok oyie gi kwayo margi ewi IEBC. Wawinj mathoth kowuok kuom Chris Owino. E oboke mane ochwal ne ute fwambo, Otiende onyiso Murugara ni ok obi chopo e romo mar chieng' wuok tich mane jakom wadgi no okwayo ni girom ji ariyo kendgi kaluwore kod okang' mane komiti mar twak okawo mar chungo twak kuom ndalo 7. Otiende wacho ni onyalo mana romo kod George Murugara ka twak dhi nyime e gino manenore kaka sundo Kenya Kwanza mondo yie kod kwayo margi 4 mane gichwalo motelo ne chungo twak. Otiende ma bende en jaod bura mar Arieda olero ne George Murugara ni Azimio biro mana duoge mesa mar twak kapo ni Kenya Kwanza oyie chungo chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC ka achiel kod yawo server mar IEBC. Kenya Kwanza kata kamano seyo Azimio kuom keto ohinga ne twak e kinde ka kinde kuom sieko gi kwayo manyien. Murugara yango ni kweth mare ok mor gi kwayo manyien mag Azimio nikech ok gin moko kuom weche mane Azimio ochwalo ne komiti mar twak. Twak ne ogore e Luanda chieng' tich adek bang' Kenya Kwanza kwedo kwayo mag Azimio kagiwacho ni onge kaka komitino nyalo golo chik mondo oyaw server mag IEBC e kinde ni ma IEBC pod onge gi commissioners. On our side, we do not agree there is any stalemate whatsoever. So if we are to discuss the issue of preservation of servers, this must be directed to the commissioners of IEBC. And this is the reason why we are insisting on IEBC, the law, the selection panel, and the commissioners being discussed. We were willing to concede to those two. They were not willing to concede to any in terms of our request, which has led us to conclude that we will get nowhere, even with the substantive issues, that our colleagues are not negotiating in good faith. Ewi mano, negi kwayo mondo ket tenge kwayo makamano nyaka tiek gwelo commissioners manyien mag IEBC paro ma Azimio ne odagi. Azimio bende ne dwaro ni komiti no gol chik makumo ng'ata donje server mar IEBC nyaka gwel commissioners manyien mag IEBC kaka yo mar rito adiera ewi yiero mokalo. Murugara kata kamano wacho ni komiti no pod onge kod teko mar golo chik makamano nyaka puodhe kod od bura mamalo kod mano mar Senate. Korka kore, Otiende kod riwruok mar Azimio neno chung' mar George Murugara kaka ohinga mar tamo komiti mar twak goyo okang' manyime. Miyo medo wacho ni George Murugara okosebedo katiyo kod weche manyayo achiel kod lwasi mar twak e kinde ma ochiwo twak mage. Mage timore e kinde ma ogai mar Azimio Raila Odinga ne omiyo komitino jumbe 2 kende mar tieko twak e kindgi ka obwogo mar dok e ndara poni mano ok otimore. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto wacho ni twak mar loko chik omenda mong'ere kaka Finance Bill 2023 en mar reso chenro mag piny owacho ne jopiny. Ruto medo siro paro mar ng'ado 3% mar osara ne chenro mar gero ute ma nengogi oyueyo. Ruto jiwo ni chenro no biro miyo oganda ute moger e yo makare ka bende biro juolo thuolo mang'eny mag tije ne rowere. Kane oloso romo moro e kaunti ma Embu, Ruto kwedo ji mapingo chenro mag udi ma piny owacho chano gero. I got like extremely broke. Most of you remember me kneeling down. Hawa watu wanapiga makelele hata ukifanya nini hawezi ona. Kwa hivyo tungeuliza kama hataki kuona wafunge macho, kazi iendelee. Na kwa sababu hawezi funga macho forever, wakifungua watakuta kazi imefanyika. Rais wetu, the truth of the matter ni ya kwamba affordable housing ni ya kumaliza mambo ya slums. We are inviting our detractors, if they find affordable housing cannot solve the issue of the slums, to give us their plan. Watuambie hii slums tutamaliza na njia gani. Your Excellency, affordable housing, as you have rightly put it, is to create employment for millions of our young people. So wale wananiuliza hii housing mbona iko urgent sana kwako? Mimi nawaambia what is urgent to me ni millions of young people who are walking our streets and villages when they don't have jobs. That is urgent. And I want one leader. I want one parent who tells me
it is not urgent for us to fix the unemployment problem in Kenya. Kunaye mmoja kweli ambaye atasema sio urgent? Sisi wote tunakubaliana ya kwamba tupange ajira ya hawa vijana. That is the reason why we are doing housing. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto koro dwaro mondo duol masolo osuru e pachoka KRA omed kwan joma chulo osuru e pachoka. Ruto wacho ni kata obedo ni KRA timo tich maber e choko osuru, pod nitiere dwaro mar manyo jomoko ma ok osebedo ka chulo osuru. Ruto wacho ni Jo-Kenya duto onego chul osuru ka gidwaro mondo piny owacho otinegi makare. Bende Ruto kwayo KRA mondo ne omed thuolo e wi osuru magichoko kata obed thuolo e wi osuru magichoko mondo mi Jo-Kenya obed kodgi gi adiera. Collusion, wanton bribe taking, and general corruption continues to pervade the operations of this organization. There are many people who are encouraged, who are facilitated by KRA staff not to pay tax. And you know what I'm saying is true. You know very well we would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves. And they work for other entities. And their biggest assignment is to assist taxpayers not to pay tax, but to assist taxpayers to evade. This organization was used in a negative manner to persecute people politically using taxation. And that should never have happened, and it should never happen again. We are going to do things differently. It is going to be a revenue authority which will be meeting the aspirations of the Kenyans and making sure that whatever the country intends to do, it will be delivered by whatever will be collected in Kenya Revenue Authority. Wadhi e kaunti ma Kisumu ka josiasa e kaunti no kawuono golo pachgi kuom paro mar chik midendo ni the Finance Bill 2023 mageto keto thenge atamalo 3 mar osara mar jotich ne chenro mar gero udi ma nengogi yot. Kotelne gi gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o, jotelogo wacho ni ber ka okaw pach jopiny mokwongo kapok okal parono, ka bende gijiwo jood bura mondo okol parono matut. Jotelogo ne loso e gweng' mar Ramogi Sigoti e kar chung' od bura ma Nyakach. We, under the leadership of Raila Amolo Odinga, we have stated very clearly, you cannot try to build a house without a foundation. The foundation of Kenya are the people. Solidify that foundation by giving people faith and belief in government. It doesn't matter how they voted during the election. Now, we have proposed a solution to that issue. Kanda server, which was the instrument used to determine winner, can be open. Openly. If there's nothing you are fearing, open. If there's something you are fearing, close. If you want to develop low-cost housing, world over you use pension funds. You have NSSF, you have LAP Fund, you have LAP Trust, and many others. There's completely no reason of creating another fund. In fact, we have every reason to believe that the fund that you're creating and that you're going to pass through Parliament through unorthodox means. Ko wach ni gola tamalo adek msara mari tichamo sengelo fapar dwe ka dwe tiende ni biro ngadi siling 300 e dwe ka dwe to kata ko wach ni ngamondi kitich bende medo 300 en siling 600 ot mathin mogik minyalo mi en mar $1.5 pogna $1.5 kod siling 600 en higni 2,500 en dweche 2,500 kipogo gi dweche 12 ma en higa en higni 208 ito pod ngima e piny ka itimo ang'o mirito ot higni 208. They need to sit down with us so that we can guide them on how to deliver on the right to housing instead of bringing bills
that are just going to cause chaos in this country. Kawa Kisumu to wadhi nyake county ma Siaya kama county assembly mar Siaya olero bedo kod romo moyiedhi wuok tich juma manyien mar twak ewi paro mar thicho oko jalup gavana William Oduol. Kamano bende gibiro twak e report mar komiti mang'iyo weche chwalo pi kod lokruok mar alwora. Paro mar thicho oko Oduol nochwal kod MCA ma East Sembo Gordon Onguru. Nyakoromogi gie kinene odon mondo wakao yueyo moro machuo kikidhi mabor waduoko koda twak ewi tuoche mikelo kod dangni mag paro. Na kianto okane ka nyathini notho eyo makare. Aparapara ni nyathini nool. Nikech yudo ka iya tich igoi, itimo maber igoi. Wakelo ni sigand miyo mane obedo gi dangni mar paro to kwito nyathine ma jadweche 5. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Muhini? Manyiso ni nying mar Lovely en Muhini. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We're pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Nyakoromogi dwe mar 5 en dwe mar chiwo ler ewi tuoche mikelo gi dangni mar paro. Kaka yo mar keto ng'eyo kendo puonjo oganda ewi tuoche gi, wakelo ni sigand Selina Audia ma en achiel kuom jogo mano kale tuo mar dangni mar paro to kwito nyathine ma jadweche 5. Nyathina notho 2015. Nonyuole dwe mara 5 to tho dwe mara 10. So nyathino tho at exactly 5 months. Nochako gi del maliet, alafu atere hospital and daktari nothiedhe mwadok ot. And then bang kaka ndalo 2 kamae achaka duoke hospital nikech ne onge lokruok. Aduoke hospital. Koro kana tere hospital maduong mar private ma Kisumu iluongo ni Oasis Medical Center. Daktari no okete oxygen. Then wabedo referred to hospital maduong mar Ramogi Oginga Odinga Hospital Kisumu. Jo Kisumu luonge ni Russia. Kane wachopo kanyo gi ambulance, nyathi did not make it. Anyalo wacho ni nyathini notho as a result of gimoro jo wazungu luongo ni intimate partner violence.
en kanyalo wacho matin en idak gi jaherani mihero maber but ogoyi otimoni timbe ma ng'ama oheri ok onego bed ni timoni. Koro nyathini nanyuolo gi shida sana. Iyudo ka iya tich igoyi, inyuol igoyi, gimoro amora matin itimo igoyi. Koro kianto ok ane ka nyathini notho e yo makare. Apara ni nyathini nool nikech iyudo ka iya tich igoyi, itimo maber igoyi, inyalo timo gimaber mineno ni kawuono we atimne jaherani maber, anyiew chiemo maber, atedne maber, aketne mesa maber, aket wine moro kanyo, aket candles moko kanyo, but inyalo bet abeta gi gigo nyaka gokinyi to dichuok bi. Lweny mane ot kacha emomiyo nyathini notho. Koro gimomiyo na realize ni an depressed, iyudo ka ok awinj wuoyo gi ng'ato, ok awinj chiemo, ok awinj dhi kumoro amora. Anyalo dhi tich to maneja konena to nyisa ni Selina doga ot nikech koro goyi mikuot ma seche moko be awinjo ka ok anyal nindo, ok adwa bet kuma ji nitie, ok adwa wuoyo gi ng'ato. So ambe koro naamua ni mondo koro awe kata tich nikech koro osiepega be ne penja ni ang'o momiyo iwe tich e bank Selina, ang'o momiyo iwe tich e bank, but andika resignation ma we tich. Koro na realize ni an depressed by the time koro amua ni awuok adar Kisumu nikech koro dak Kisumu nojoga yani nokadwa dak Kisumu. Koro awuok within Kisumu county nitiere town moro matin miluongo ni Ahero. Adhi abet Ahero matin but weche nokodhi maber ahinya. Ahero kanya awuok koro adhi Nairobi. Koro adhi Nairobi achako gi tije matindo gi to dak ma Nairobi be ne take seriously. Koro familia na especially nyaminwa gi jaode oneno ka denda rach. By then awene gi nyathina mane tin by then, anyiso gi ni bed nauru gi nyathi an awuok adhi manyo tich Nairobi. Ngima ma Nairobi nobiro mobedo matek. Koro kana dok dala nyamino nyisa ni nyathi waduogi en kaachiel gi jaode gineno ni nyathi wani nigi shida. Koro ne gichulo na college mar timo counseling course. Koro kanyo emane japuonj na ma en a psychologist noluonga to nyisa ni Selina in gi shida. Bang' tieko course kuom wachni hawi maber na yudo tich nikech gima chal kamano nabeda thuolo gi joma ne timo na interview mana nyiso gi nikech kimanyo tich tipenji ni ang'o momiyo ineno ni inyalo tiyo tijni. Koro nabeda thuolo tanyiso gi ni an kama asekadho e shida machalo kama to kunyalo miya tijni anyalo tiye gi chunya te. Koro e tija kae ayudo ka akonyo mon, takonyo nyithindo ma obedo defiled, kata mon mobedo raped, kata mine makadhe gik manatimo. Ok ji duto manyalo rwaki nikech anyalo paro nawuoyo gi jomoko to jomoko ling', iwuoyo gi jomoko ok duoki, iwuoyo gi ng'ato landi. Ting'eni nitiere gik moko ma iye gi kizungu iwacho ni too sensitive to share. Inyalo yudo ni nitiere gik moko ma iye ma inyalo neno ni ng'ani en ng'ama nyalo nyiso, lakini kinyise to koro
gimonyalo konyi onge kata okowuo kata okoduoki, but gimanyalo wacho ni en gima nasomo en ni wacha nikech kiwacho to in a way owuok to kanyal nyisi ni konyi nyalo yudo kawuono kata kiny kata karango, nikech anyalo paro ni an nyathino tho 2015 higa mar 2015, but naduoga yudo kony bang'e higa mar 2020. Anyalo wacho ni romo manaromo godo gi Esther nokonya masani adak ngima maber. Kaka ne wasingo ni Laktar Ayemba osechopo ka mar mondo watwage wi midhiero mar tuoche mag dang'ni mag paro mathoro mako rowere. Mokwongo wachako kod lipot mar migawo mar thieth ewi tuoche mikelo gi dang'ni mar paro. Rowere gin 75% mag jo-Kenya duto nyiso ni gin ema githoth e pacho ka. E kwan ni 2.5 ni kod dang'ni mar paro. 1.8 bende yudore gi ranyisi mar tuoche mikelo gi dang'ni mar paro. Bende migawo mar thieth ogolo listi mar tuoche mathoro mako jo-Kenya kamoting'o midekre mar buogruok, dang'ni mar paro, midekre mar juogi, dang'ni mar paro bang' masira kod paro mawilore kata schizophrenia. Machiegni Laktar. Mana mapiyo piyo wadwa chako ni to ang'o mathoro miyo rowere bedo kod dang'ni mar paro? Seche moko ka nyithindo chako bedo madongo makoro gichope age mar bedo rawera, yot mondo giyud tuochego kaluwore gi kaka maisha koro bedo matek negi. Nikech ka iwuok koro ka in nyathi, idonjo pengine skul, idwa mako osiepe gi jok mopogore opogore, idwa romo gi jok mopogore, skul be koro samoro bedo matek. So stress donjo nega nyithindogo. Kuom jogo kata jotuo mabiro ni e kes kata e Kenya sani, gin weche mage mathoth ma bende ng'enyne yudo ka rawera nodonje makoro yudo ka ochako bedo gi dang'ni mar paro? Weche ng'enyne yudo ni stress mag skul kata mag osiepe, gichako samoro madho kong'o gi ywa njaga gi chamo yedhe mopogore opogore. Aparo ni mago sana gik mang'eny. Samoro be family iyudo ni nitie dhawo samoro e familia kind wazazi gi, iyudo ni pengine onge winjruok e ot, koro mago chandogi. Ka gin e skul iyudo ni nyathi onge gi kwe, mago ema changia, ema medo. Erokamano Laktar. Migawo mar thieth ogolo lipot mare mawacho ni anxiety kata buogruok, midekre mag juogi, bipolar, gin moko kuom tuoche ma sani thoro mako oganda e pacho ka. Rowere mang'enyne irodhnogo, gin tuo mane ma ahinya mar dang'ni mag paro ma makogi? Wayudo ni tuo mar juogi, midekre mag juogi emiyudo ni ng'eny. Kata nyithindo ma osedak e ot mantie dhawo mang'eny, mantie kethruok e kind jonyuol gi mang'eny, iyudo ni luoro no samoro miyo giyudo tuo mar post-traumatic PTSD, post-traumatic stress disorder. Samoro inyalo kata yudo ni giyudo nyaka schizophrenia ma kaluwore gi kaka gitiyo gi njaga kata kaka gimadho kong'o, samoro mano betimogi. Lakini ng'enyne ibo yudo ni dang'ni mar paro ni ema ng'eny. Mano ma dongere dendo ni depression. To mana mapiyo piyo nyisowa ni to gin ranyisi mage ma ng'ato nyalo ng'iyo nyathine kata en owuon mondo ng'e ni pache dang'ni to gima duong' ni onyalo yudo tuo achiel kuom tuoche ma bende waselero kae? Ng'enyne ibo yudo ni nyathi ka rawera emoyudo to opogore, kata ng'ama duong' pogore gi jowetene. Koro okine gik mane ihero, mane mori, koro okidwa nindo, okinindo maber, chiemo okichiem maber, ichandri, paro chandi, okimor, ionge mor, ionge kata gik mane ihero, ok kel ni mor e maisha ni. Iyudo ni karawera tibo yudo ni samoro tinde gihero hinyre ahinya. Iyudo ni ng'ato kata mana gine wembe ng'ado lwetene, ng'ado dende,
iyudo ni nyathi ok tug gi jowete, ok wuoth gi jowetene, ok dwar skul. Koro gik mopogore ma nyiso ni nyathini ok ni maber, ok ni kaka ne en. Laktar, en okang' mane mokwongo minyalo yudo sama iyudo ka nyathini koro opogore gi kaka ne en? Kaka janyuol, kata ipo mana ni in mineno ka nitiere gik mane timo chon mane ber ni to tinde ok ber ni. Kaka janyuol, en okang' mane mokwongo monego ikaw mar mondo mi ichak manyo kony ne nyathini? To bende tuoche gi gin gik ma iyango e od thieth? Nyathini, kineno ka nyathini dhi kamano, kikiriti kiwacho ni waneno nyathini, we warita rita wane kako bobedo, dipoka kaw nyathi itero osiptal. Kata mana kitere mana osiptal, itere mana e casualty kuminene jotuo moko, ibo yudo jathieth mabonyisi ni mae dwaro counseling, mae dwaro psychiatrist mondo dhi othiedhe gi yath kata gi wuoyo ma waluongo ni psychotherapy. Ema koro ithiedhe go, ikete gi ariyogo ma iyudo ni nyathi medo bedo maber. Lakini kikiriti ni dipo ni we warit wane ni ng'ane, waluong ng'ane owuo kode, waluong kineno ni gigo timore ma nyathi nindo ahinya, ok dwa dhi e skul, ok wuo gi jowetene, ok dwa chiemo, kikirit ahinya. Nitiere gimiwacho ni nyithindo ma donjo e adolescence iyudo ka timbe gi samoro opogore. Ere kaka ipogo ni ma to koro chal ni watude gi tuoche mag dangni mag paro, to ma to nyiso mana nyathina ni koro wuok e stage achiel kochomo mamoro mar dongo? Samoro ibo yudo ni kata nyithindo ka medo dongo, ka ochopo e adolescence no, be gidwa pogore gi ji, ok gidwa wuoyo gi nyithindo wetegi ahinya. Lakini kineno ni behaviors gi timbe motimogi miyo koro ok odhi e skul, yani ok odhi kaka nyithindo moko dhi. Ka nyithindo moko dhi e skul, nikech kata ka gipogore pod odwa no dhi e skul, ibo yudo pod odwaro ochokre gi jowetene, at least kata ka gidhi wuotho kamoro kata gombaka kata ang'o. Lakini kineno ka mago ok timre, o affect maisha ne mapile pile, mago nyiso ni nitie shida. En pim mare mitimo ne ng'ato e od thieth mar ng'eyo ni ong'ama ngima koso matin pache osechako wilore kata osechako bedo gi tuoche machala kama? Nitie kaka wan jok modhi e training mar ng'eyo, nitie kaka wang'eyo, nitie kaka wawuoyo gi nyathino, nitie maswali ma wapenjo nyaka janyuol koro nyisowa, lakini wapimo samoro nyaka remo kaluwore gi kaka nyathi obiro, wang'iyo ni ang'o madibed ni timore. Nikech gik moko pengine kadibo otiyo kata gi yien moko nego bed notiyogo, oroyo anjaga, mago duto waboyudo e remo. Koro wang'iyo kaka ithiedho. To mana kaka iwacho ne, ere kaka ichako thiedhe chon? Ponono ni ng'iyo nyathi miyudo ka omidhi e od thieth monyisi ni koro entiere koda dangni mar paro, kata oyude gi schizophrenia, kata oyude gi tuo machielo mar dangni mar paro. Okang' mar thieth chalo nade? Kaka wathiedho, ka luwore gi kaka nyathi obiro, ka ikele to en marach, wawach ni koro owuoyo kende, owuotho hadharani, ok nowuotho maber, ogolo lewni, or owuoyo kende, mano wanyalo kawe to wakete e ward. Koro ithiedhe e ward kanyo, kata mondi nyaka omwony yath, ma yath bed kode maber, ma wane ni koro onyalo chung' kende, kata onyalo dok e skul, kata onyalo dok e ot, korka wagole e osiptal. Lakini ka obiro to en ng'ama pod inyalo mi yien, to wang'iyo, wabonyisi ni ochak muonyo yadhni, to be obiga counseling kata dichiel e juma kata diriyo e juma. Aeto bang' mano koro in be ing'iye, kodhi maber gi yath to waendelea mana gi yath kamano, to kodhi maber to chuno ni wakete e ward. Kamano to nitiere kuom kinde malach, aparo ni kata e gweng' kucho iyudo ka ng'eny tuoche mag dangni mag paro iluongo mana ni neko. To neko ni nitiere koda weche mang'eny ma ji wacho ka, moting'o nyaka ni samoro nyalo wuok mama une nigi neko moro, tinde omaki. Samoro jomoko wacho ni nitiyo gi yath kuom kinde mang'eny, jomoko wacho ni ilawi, jomoko gin ang'o giri ma bende wachore e wi tuoche mag dangni mag paro ahinya ma waluongo ni neko cha, ma ok gin adier. To ang'o kuom gi ma gin adier? Wanyalo wacho ni tuo mar dangni mar paro ringo ei familia adier, mano ta adier. Ka dipo ni ng'atu moro ne nigo,
to en adier ni nyalo maki, ok en miriambo. Koro wabedo ka wang'iyo, kata ka wan jonyuol, ing'iyo nyathini, ing'iye maler mondo ing'e maber ni mae gine mane ng'ane ner gimoro kata da gimoro kata kwar gimoro ne nigo. To kidhi osiptal, be ber kiwacho ne jathieth ni gini en gima ne wan go e familia wa, ok ni gimochakore sani. Korka ni ng'ato ong'iye marach or gik machalo kamago, wan kaka jok ma tiyo gi dang'ni gi tuoche mag parogo, ok wayiego ni ng'ato nyalo ng'iye ang'iya marach to nyathi bedo marach. Wan wang'eyo ni either pengine kamodakie en gi stress machande madibed ni omiyo gigi ochakore, or gini nyalo bet ni nie familia, or kata mane min gi nigi ich, pengine ne min gi nigi stress, mago duto nyalo ketho, nyalo miyo tuoche gi biro bang'e. Erokamano, bende nitiere tudruok e kinde tuo mar dang'ni mar paro kata tuoche ma wasewachogi kod lokruok mar kor lwasi? Samoro wacho ni kako yo ng'ich to nekono ne obiro, to bende kaluwore gi mano, ang'o momiyo samoro ng'ato ngima to samoro pache olokore? Ing'eyo gima anyalo wacho kaka jathieth en ni samoro ing'e ni gigi gin gi chemicals manie e obwongo ng'ato. Koro samoro chemicals dhi maber, samoro dhi marach, tegemea gi kaka pache chalo, gi kaka kamodakie chalo, gi kaka gik motimo chalo. Pengine onyalo bedo ni ndalo koyo, pengine onyalo biro, lakini luwore gi ng'ato, gi kite, gi kaka odak, gi environment modakie. Ok ni ndalo koyo, nikech inyalo garito ni ndalo koyo ero biro, odhi bedo kohore mos makos timore. Erokamano, midhiero osiko kendo achiedh nade king'iyo sani. Aneno ka ng'ato wacho e mbui marwa mar Facebook ni gie kinde ni to jo Kenya duto nigi dang'ni mar paro to ahinya kaluwore kod uchumi ma bende oidho. Penjo en ni yani, mondo mi ikal e midhiero gi ma ok ipo ni achiel kuom tuoche gi omaki, ere kaka ineno ni itayori maber kata obedo ni midhiero nitie? Aparo ni ka wamakore, ka in gi osiepe, ka in gi familia ni, kata kineno ka weche ni dhi marach, tinyalo timang'o, inyalo dhi imany ng'ato kata ng'ati moro mani machiegni kodi, iwuogo, ukonyrugo gi paro, ukonyrugo gi gik matindo tindo, chiemo, pesa, gik machalo kamago. Kik iwe ni koro in kendi, nikech wadak e Kenya ni wang'eny ka waduto wan mana kae. Koro onge kaka dwawe ni iwe ni nyawadu hinyore, kata in idhi igol iketri kando gi ji ni koro kidwa wuoyo no samoro konyo. Kapok obedo matek, to bedni kata ka in gi paro mang'eny, inindo, bedni nindo maber, kik ibed ni gotieno kinindi, to kok inindi, dhi ine laktar okonyi, omiyi kata yath kaka inyalo nindo. Bedni itimo exercise, gigo konyo malich. Bedni iwuoyo gi joweteni, kik ibed ni ina kendi, chandori kendi. Bende weche mag dhao e udi e kind ng'ama dichuo gi ng'ama miyo, iyudo ni gin gik ma nyaka sani pod timore e udi, tiyudo ka magi anyuola ma samoro nigi nyithindo matindo. Bende mae nyalo miyo nyathi dongi ma yudo achiel kuom tuoche mag dang'ni mag paro? Kabisa. Ibo yudo ni nyithindo moae ot manigi dhao, manigi tungni mang'eny, gin nyithindo manie risk maduong' mar yudo tuochegi. Omiyo jonyuol wane kaka wanyalo rito pach nyithindo, wane kaka wanyalo rito maisha mar nyithiwa. Mano en gima very important. Ang'o gini mwanyalo timo mar mondo mi wabed kata watang' gi dang'ni mar paro? Ahinya ka samoro iparo ni samoro janyuol ni moro ne osebedo go, to idwa ni mondo mi duok chien chances magin bende dhi e line machalo kamano. Ena mondo iritri maber. Iket ni in stress, kik ibed ni in stress, iyaori ayawa e stress. Kineno kata ni in gi ng'ato ma wuoyo marach, ma miyo dak ni bedo matek, ma miyo maisha ni bedo matek, inyalo tengori gi ng'ano. Kiyudo kuma ntiere stress, itemo igolorie. To ka
ka okinyal ti manyo kaka inyalo wuoyo gi ng'ato mondo konyi kata gi paro, anyalo dak kae nade maonge, ka en tich, ka en ot, ka en osiep, inyalo manyo kaka inyalo dak maonge stress. Avoid stress. Mane gima duong' ma aparo ni kelo nega ji wach. Erokamano laktar, watieko gini, adwani mondo mi chiw mana ote mogik ne rowere. To sama wacho rowere samoro kik wawach wane ka gin nyithindo matindo ahinya. Nitiere nyaka rowere ma sani manyo tich, nitiere jowere ma nigi familia matindo to onge kaka nyalo konyogi. Inyalo mana miyogi ote ni mogik kaka laktar, ma bende ong'eyo ni sani tuoche mag dang'ni mag paro medore. Anyalo wacho ne yawuotwa niya, nyithiwa ma rawerni ni kong'o ok en gima solve problems te. Anyalo wacho ni njaga, kata ka tinde ji mang'eny wacho ni njaga nyaka njaga ketho wich, njaga gik moko ka schizophrenia gerege mago wuok kuom njaga, kuom kong'o, kuom substances mikete i dendi. Ka in gi wach te mane iwuoyo gi ng'ato, nitie clinic sani kata osiptende ma public gi ma counseling en almost free. Inyalo dhi mimany ka kata ikoso clinics go, dhie kanisa, wuo gi jo pastor, juo gi counselors ma kanisni ogolo ni nono, imiyo ji nono counseling. So kikiket ni in itemo madho gimoro mondo ipunguza go stress, mano ok bi konyi, mano bo mana miyo maisha ni bedo matek moloyo. Mane madawach. Okadwa na med gimoro laktar Elizabeth Ayemba, wach na orni mos kod jalas. Erokamano ng'eni wabiro yudo thuolo machielo kaluwore ni en gino maduong' ma bende samoro wabiro wuoye chenro mar piny laktar mondo wakony oganda. Kabisa, erokamano. Nyakoromo gi kanyo wadwani mondo wakaw yo machuo. Waduogo gi weche mathoth, kik idhi mabor. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Jatelo mano biro kae nyoro, odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyo gi. Bedi. Eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo Nyakoromogi, riwruok moro ma ok mar piny owacho mosebedo ka jiwo chenro mag thieth ochako chenro mar tero thieth machiegni kod jolupo e moko kuom dhowedhe e kar chung'o bura ma Suba North mano kaunti ma Homa Bay. Jomodak e chulago osebedo ka kale midhiero mar yudo thieth makare. Alia Beach nigi ler mathoth. Dhowedhe ma opogore alwora mar nam Lolwe gin moko kuom kuonde mang'aw kendo tuoche osebedo ka landore ka juma mokalo tuo mar nyaldiema ne omuoche dhowedhe moko e Suba South ma migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay pod kedogo. En gino makoro miyo riwruok moko mar piny owacho mar Devlink ochako chenro mar tero thieth machiegni kod jolupo bang' yawo ayanga osiptal e gweng' ma Kisui ma geto kedo kod tuoche ma opogore. We know very well that the fishing community has had a long history of poor health-seeking behavior. So being closer to the fishing community, I think it's going to contribute a lot to the health, outcome of this community.
We've worked here for some years, and we've learned for sure it is very difficult for a fisher folk or people in the fishing community to access health facilities. Apisa semiga matite ka chur bura ma Suba North okoni dwaro margi eneno ni yore mag thieth chopo machiegni ir jolupo ka gitiyo kod migepe ma opogore mondo mituoche machendo e alwora mar nam Lolwe odwok chien. Proven indicators that are actually dwindling, especially scale delivery and immunization. Jalup Komisona Mambeta Ibrahim Kemboi mabende noloswe kinde nyasi mar yawayango siptandono okoni chenro matero thieth machiegni kod dho wedhe biro konyo e bero mokalo ngima jogo eko mantie sekta mar lupo. This facility will go a long way in supplementing government effort to provide medical services to our communities around here. Still have women who deliver children living with HIV and AIDS. Why is this happening? Because many women or women in the reproductive age, they do not access health services when they get pregnant. Maybe because of ignorance, or maybe they feel like they can go during the last trimester. But what we are going to do as DevLink, we are going to track down these women of the reproductive age so that when they get pregnant, we'll be tracking down, so that we encourage them to go for immunization. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mesa mar weche tuke ni jatend migawo mar limbe Penina Malonza opako mokalo jadhong ma Kenya Sara Chieng kuom nyiso chia mar adhong kowacho ni kinde mathoth jok machuo ema thoro timo maber e adhong. Sara mabende noyudo mich mar jatugo maberie moloyo e pacho kae Disemba higa mokalo kendo chung'ne Kenya e tuke mag pinje maoko opake kuom timo kinda kendo ting'o nying jok mamine malo e weche mag adhong. Jatend migawo nosingo mar biro konyo jok mamine manie tuke mopogore opogore ka gimakore gi migawo mar tuke. Nyasi ma kamano noyuore gi jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba. I'm sure you're really enjoying what I raised in my hands. Finally, I'm celebrating Sarah because she is a woman, and I'm very proud of her. As you've known, in the history of this country, very few women have made it to this boxing arena because this is a men's terrain, and I must congratulate her for this far that she is gone. And I want to promise the country that we will be standing behind Sarah as women of this nation. Not only my ministry, and not only the 7 cabinet secretaries who are women, but also the main cabinet secretaries. Ramogi mane makelo e giko mar weche manyien mag Oimore. Jakinyar Modi wacho ni why put tear gas to school lakini obila gi onego nono obwongo gi, even the blind can't do that. Rach sana Wuod Eli gi Arosi wacho ni amor matek ma Wuod Eli en Ramogi TV maler kantiere Kiambu. Bende Morin Onyango wacho ni Ramogi TV ler awuoro lipot kata sigana mar Selina amor ni Nyasaye nokonye kendo dhi maber. Bende Derek Omondi wacho ni sigana mar Selina omako chunya Nyasaye mar mondo mi omede mana mijingo. Victor wacho ni Ramogi TV ler kendo ero paro mar laktar ka ochiwo puonj e wi tuoche mag dang'ni mag paro. Nyako Ramogi pap koro dong ne Ramogi na etanano kang'inja oseikore kanyo mar kelonu chenro mar Ramogi Night. Ka kamano ero kamano kuom bedo koda e chenro ni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. With communities across all 47 counties, we partner with people.
through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mara Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za